tarik 1 nyaka tarik 7 mar dwe mar 8 higa ka higa. En juma achiel mabende iwacho kanyo ni en juma mano mabende ijiwo dhodho nyithindo. Ang'o momiyo dhodho nyithindo en gino mabende igone siboi, en sigana mabende igoyo. Kamano king'iyo ni mondo nyithindo obed kod ngima maber magidago mabende ginyalo kedo koda tuoche mopogore opogore. Kaluwore koda nyasino, kaluwore bende wantiere e jumano mano mar dhialo dhodho nyithindo. Antiere e mine wacho kawuono koda achiel kuom mine matindo mabende osekawo ng'ala mambele magiwacho ni gin gikawo thuolo ok mana dweche 6 kaka dwarore makalo higa 1 ka gidhodho nyathigi. Wadwani mondo wago kode mbaka onyiswa sigande kaka osebedo pek mabende osekale kanyakla kod jiwo wa. Erokamano ahinya Irene Olwande kuom tudu kodwa odhiambo makawuono oimore. Oimore ahinya Jaileta, amor bedo kod chenro makawuono. Erokamano ahinya Irene, mana aparo alieke matin to inyalo mana mede matuti no wuon. In gi nyithindo adi to isedhodhogi kuom kinde maromo nade? Koro an gi nyithindo 3, nyathina mokwongo first born na nigi higni 7, nyathina mar ariyo nigi higni 5, to sani nyathina matin last born na ni ekochopo higa 1. Koro asedhodhogi, nyathina mokwongo adhodho for 2 years, nyathina mar ariyo adhodho for 1 year 7 months, to nyathina machogo pod adhodhe sani. Ang'o miyo ni amwa kamano nikech thothne Irene ing'eni ji wacho ni dweche 6 kati chako miye chiemo tini dhi kode nyime nyaka eri wacho ni higni 2, higa 1 gi nus, moro ni bende wacho ni pod ibodhi kode nyime. Ang'o miyo ni amwa kamano? Koro gimomiyo adhi kamano en ni gimomiyo adhodhogi aming'a en nikech an asebedo ga ng'ama ohero sana nyithindo, kata ka nasehero bedo gi familia to mana yudo nyithindo. Aparo ni dhothne en one of the ways mana feel ka dhodhogi miya abedo achiel kuomgi, abedo close to them. Sama dhodho nyathina ang'iyo wang'e, atugo kode, be dhodho nyathina be miyo I feel like ni en close koda nikech be kaka wang'iyo sani piny ringo piyo piyo, nyithindo dongo, inyuole kawuono kiny ni nyathi osechopo higa 1. Koro mano be one of the ways mamiya at least abedo but nyathina, nikech an gi joma ng'ama konya rito nyithindo sama onge. Koro iyudo ka time mang'eny okawo gi nyathi. Koro sama en gi nyathi, sama an mana gi nyathino, en time man dhodho nyathina kata time seche ma yudo thuolo man ne ot. Koro dhodho nyathina be omiyo obedo one of the bonding times. Anya wacho ni gima encourage dhodho nyathina en bonding. Achiel, mar ariyo en nikech sama dhodho nyathina awinjo ka an be samoro ing'eni samoro kaka ng'ama miyo inya bedo gi stress, inya kata wuok tich samoro wiyi bari, samoro ok iwinj maber, to sami dhodho nyathicha awinjo ka nitie relief, awinjo ka nyathina nitie maber, stress wuok, awinjo ka I feel good, ineno. Koro mano be one of the ways ma aringo ga piyo piyo, kata ka wuok atemo mondo aring piyo adhi ane wang' nyathina sama dhodhe no, atug kode, awerne matin mondo en be ong'e duonda, ong'e ni mae min gi, mondo kik alal e pache. Kamano. Irene, erokamano. Nitiere jomoko mabende wacho ni nyathi kidhodho kinde mathoth, nitie mine moko mabende wacho ni dendgi lal, gidhero, gintiere koda luor mopogore opogore mabende giketo. Tini wacho ni time gi higni 2. Onge pogruok moro amora manobedo e dendi kata ngimani? Pogruok nitiere. Adieri makende en ni gi nyathina mokwongo an gi jowuoyi 2, nyathina mokwongo gi mar ariyo gin jowuoyi, koro mar adek e nyako. Pogruok nobedo kind nyathina mokwongo gi mar ariyo. During that time mana dhodho nyathina, naneno ka adhero, denda ne rumo, apano ni attributes moko be mane donjo kanyo nikech samoro en gi stress, ing'eyo ka en miyo matin nikech nyathina mokwongo anyuolo ka an gi higni 22.
ineno ka at that young age nitie mine madwaro ga ni gi move fast with career and gik makamano. Koro yudo ka samoro yudo stress. Koro ing'eni such factors bedo attribute kata ka dendi dongo kata ka dendi dok piny. Ka in environment maber, tidodho nyathini maber, in gi support system maber, joma konyi maber, ing'eni dodho nyathi tionge stress. Koro aparo ni lokruok aseneno. Koro bang' nyuolo nyathina mar ariyo, ema koro aketo chunya thuolo, awacho ni koro we a concentrate awe stress mang'eny. Koro kanye mane lokruok ka denda ochako duogo, but mana dhodho nyathi mokwongo cha during that denda to norumo, but nyathina mar ariyo gi mar adek aneno ka sani denda ber nikech aparo ni aonge stress mang'eny, ang'iyo nyithindo and I'm erokamano Irene. Ewi mago te iwacho ni nyaka ibed gi environment maber, nyaka ibed gi support. To support ni kawago kodi mbaka toke kanyo, iwacho ni support maduong' iyudo kuom jaodi nikech ing'eni gi e kinde machalo koda ma. Iwacho ni male involvement, chuo bende obed machiegni koda utegi madhodho nyithindo, obed machiegni koda nyithigi madhoth, mindi bende konyo e weche mag bonding go. Support mar jaodi osebedo nade? Support mar jaoda osebedo maduong' chakre nyathina mokwongo, actually okata e dhoth kende. Jaoda osemiya support chakre nowinji ni kowinjo ga ni an gi ich kanyo kuma support chakoga. O ensure ni an gi safe pregnancy, o ensure ni during that time stress manya yudi manya miyo bogo nyathi kata gik makamago ok ng'eny. Koro ineno ka jaoda be kao much of this pressure. Koro miya abedo e environment man thuolo, an kata kadwa chiemo, ing'eni sama en gich be chiemo mang'eny. Babe sami dhodho nyathi, ing'eni be nyaki chiem, misiki modh pi, chiemo ni dresa kasa, onego bede stress free mind. Koro jaoda osebedo ng'ama jiwa ahinya, kata koneno ka gimoro chanda to ng'isa ni calm down, anya timo mae, anya konyi kae gi kacha. Male involvement kaki wacho is very important nikech yudo ka mae bedo nyaka seche mitero kata nyithindo clinic. Ing'eni sama ng'ama miyo dhodho nyathi onego bedi hand in hand gi clinic nikech sami tere clinic ing'isi ni nyathini ochopo weight kama, sani otimo maber kata sani otimo marach, kaka chiemo mondo increase kata boost milk ineno. Koro such factors jaoda osebedo ng'ama osetera clinic mar nyithinda te nyaka sani pod wadhi clinic, koonge to at least I'd rather miss that clinic date but wabook chieng' ma entiere mondo wadhi. Me osemiyo abedo kata gi good relationship gi joma adhi e clinic nikech an ng'ama maintain one clinic, one hospital for that whole period. Koro male involvement is very important. Oko samoro ing'eyo ni nitie kata joma onge machiegni, but samoro ka jaodio step up to kelo kata wawach ni ng'ama konyi bet gi nyithinde ot, ing'eni mano konyi kumoro nikech okitim gik moko samoro wawach ni luoko sende, ang'o gik mang'eny go. Koro mi yudo time maber ma inya chiemo, dendi relax, golo the milk that is needed, mondi bed manage dhodho nyathi. Koro male involvement is very important. Ok mane dhoth kende, nyaka follow up tero nyathi clinic nikech nitie gik madhi hand in hand. Ok inya dhodho nyathi to ok idhi e laktar mondo ing'e ni nyathini dongo nade, dhi nade, mondo gi advice ni chiemo monego icham mondo omi better milk production. Irene, magi duto te ntiere weche mag tich, ahinya mine ma bende tiyo kata mine matimo ohala. Iwacho ni gionge lwasi maber magi nyale dhodho nyathi, samoro ni oweyo nyathi e ot, koro miyo ochako miye chak machielo moken chathuno. In kitiyo, ere kaka ni balance, niketo gik moko ariyo gi ratil, dhodho nyathi to tiyo bitiyo? Adier, koro sani piny osedhi ahinya, ntie technologies makonyo mine mondo at least kata ka in mabor inya manage weyo matin ne nyathi mondo oyud chak ne mar pile ka pile. Kan one of the things mase invest in kaka breast pumps, I make sure ni agolo chak, a pump chak tawe kate freezer. Koro sama onge amiyo instructions kaka inya tigi chagni mai itiyo karango kamano.
Koro nitie gik mosekonya kaka breast pumping, then also nitie diere ma kaka nan gi nyathina mar ariyo, during that time mana breastfeed nyathina mar ariyo koka mana nyuol natiyo and nayudo such a environment mano oyie mondo samoro anya kata ting'o nyathi kata nikech nadak machiegni gi office ni no yie na jatenda odhe kata 1 hour tu adho dati mango nikech nitie kaka ing'e ni tiji be nyaka plan, nitie joma tije go kie but bedo gi process matimo mago is very important, you know, at least me time no. Koro those factors no konya ahinya sama natiyo, samoro no yiena kata lunch break anya ringo ot taneno nyathi kata 1 hour 30 minutes during lunch break taduogo. Gima no konya ahinya en kaka breast pumping, ensure ni at least an gi supply enough mo machwalo nyathi nyaka sama duogi. Koro en mana hygiene mangiso joma rito nyathi ni maintain hygiene, nyakutim kama, nyakuhandle chak kama, nikech instructions today very important, nikech ki pump to omi nyathi ni chak koke kore mano be ng'eni koro nyamiyo nyathi kata we chak kata kelo other factors. Yes. To koro ka watieko magi duto te en chiemo makare, chiemo ma bende jiwo mondo chak owuogi kata chak omedre maber, mano bende nyaka ng'i in nitiyo gi mage, chiemo mage ma bende inyalo wacho ni nokonyi e thuolo ni. Anya wacho ni chiembe ga ose fluctuate. An gi nyithindo 3 ineno ka nyathina mokwongo nachamo obambo nachamo mang'eny, obambo pod achamo mang'eny, ineno gigi opogore. Na asetiyo gi alot kienyeji ahinya ok anya koso mano. I make sure ni achiemo maber kaka laktar wa advisor, gik moko kaka nyuka, make sure ni amadho nyuka, amadho chak kong'isa ni koro we chak we madho majan sani koro madh cha koko benda timo mano, kong'isa ni intake ni odok piny mar gima kama nikech samoro kituo timi advices go. Koro mago be osekonya ahinya. Koro such things ji onego bed oket first hand mondo omi nyithindo odonga kare. Erokamano ahinya. Wachni mogik ma koro ka watieko kijiwo godo mine moko. Ahinya nya jiwo mine ni kik iwinj marach ni dhodho nyathi kata nyathini nigi 1 year 6 months, mano decision ni onge right way mar parenting. En in kaka ng'ama mama gimineno ni berne nyathini, samoro ing'e ni gik mang'eny sani nitie piny, inya neno ni adhodho nyathina mbele ji, koro ji nena nade, pod atin kata ni pod aduong', koro ji nena ni adhoth. Do what is right for you, ensure ni chiemo maber, ensure ni ng'ini chiemo maber, ng'ini ne space maber, support system ni ahinya obed support system ma jiwi jaodi, nyithindi kata mama kata baba, ensure ni ne system ma osiepegi sama okidhi maber ting'iso osiepni gikonya kama nanindo 1 hour bikonya to just 1 hour. Koro nyaka ibed gi support system maber. Ka ng'ama miyo matin, ng'ama miyo ma en mama mar nyathi matin, ensure ni support system ni ahinya en system manya konyi, whether en nyathini, whether en gigo ng'eny. Koro nyaka ing'ini kin maber nyathini to dhi bedo maber. You have to take care of yourself koki take care of nyathini. Kokin maber nyathini okang ne bed maber. Koro it's about you, take care of yourself to idhie nyithindo. Sama ng'eny joma mine matindo kaka anawach ni we no hero will ni an be apodan nyako. Koro those are factors nyaka iketi nikech gini biro gi self esteem also, nikech ineno ka an ng'ama miyo, ineno aspect mar dhodho. Koro nyaka uket dhoth maber, be ng'i gima tiyoni, gimotiyona ok nya tiyoni nikech samoro idhi safar mang'eny, samoro tich tek matin. Koro nyaka ing'i gima nya tiyoni manya miyi thuolo minya dhodho go nyathi maber titigo maber. To mogik anya wacho ni joma dhodho nyithindo ahinya, teruru nyithindo clinic mondo gibed gi omiu whole nurturing, mondo o advice ni kata kidhodho nyathini ni underweight gi sani onego chop kama, koro inyisi gima onego icham
mondo i boost mano. Erokamano ahinya maduong' mano Kanyero Irene Olwandi mabende watwak godo kawuono ni miyo no mabende wacho ni nyithinde osedhodho kuom maloyo higa achiel kendo pod obiro dhi nyime komiyo wuoth mare. Wago erokamano maduong' ko bende wageno ni ibende inyalo yudo mijing'o kaluwore koda mbaka ma Irene Olwandi ogoyo kodwa. Wadhi e yueyo pod waduogo gi weche manyien mamoko. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12